dichak yaw skunde wego ohala bende ywaka matamra gi nono ahinya nyako tudore koda kaka ohala odok piny nikech kinde mang'eny wang'eyo ni ka iyaw skul to kuonde miuse uniform to ginyalo wacho ga ni ohala ber kalure ni jonyuol biro nyiewo uniform kata kamano jomoko bende wacho ni ani e kor tam ok nyiew uniform mane momiyo koro nyalo bedo ni ohala ni nitiere matin ahinya kata kamano nyaka gisani kata bedo ni jonyuola to kale matek mar mondo mi giduok nyithindgi e skul ahinya nyato e tam mar ariyo ni manyalo wacho ni loro bedo mana machuo kende to kendo yaw skul ere kaka janyuol onego bed ni seche moko wuoyo kod nyathine mar mondo mi gino kik donje wiye nikech adiera wanyalo yudo ni janyuol seche moko nen mana kod fare kende mar mondo mi omi nyathine to dhi e skul to seche moko menda mar kata mar mondo mi otimne shopping moro matin onge kata mar mondo mi omiye kaka pocket money onge e kinde gi mi yaw skul ere kaka janyuol nyalo loso kod nyathine mar mondo mi nyathi owinjane kaka situation en oen kare nyathine mar mondo mi odhi adhi skul to seche moko weche odhi maber to miye oorne gimoro bang'e. Chris Joyce, kata ka janyuol wuoyo gi nyathi to skul to keto dwaro mbele ok dhi konyo because nyathi idhi keto ikona moro ma koro ochal ng'ama obedo excommunicated from jowetene. Joyce, gini en gima disturbing en nawuoyo gi osiepna moro chien kuro kapok achamo timo nonro ni to gona mbaka nitie nyathi manosomo gi wuode nokosomo ne gin neighbors wuode somo kama to ne gin the same class gi wuode nyathino notimo class 6 grade 6 kod wuode to kochopo mbele koro tam dhi rumo to nyathini obiro e ode kwayo tich obiro kwayo tich nikech en mbele ne osogik nikech skul man di dalagi dwaro nyako odhi nyiew uniform i particular shop uniform ni kende na 5,000 odhi ochul admission odhi nyiew textbooks yako join koro janyuol ne to uso kibuye to kibuye bende ng'e gima timre koro nyathini age ni maja class 6 kakoro odwadwaro tich family ni dhi kanye bentie ngima madwane mbele ma nyathini to Joyce kapod wagomba kani janyuol moro orona message ka wachano we have been pushing this conversation but no one was listening to us gichiemo go education officers awacho kendo kodhi mbele no Chris, I'm also a parent at MMSHA with 2 pupils and kind of intimidation by the board and the head teacher is on the high level. Admission 20,000, activity 300, bus 1,000 per term, remedial 3,000 per term, water and utility 300, exam fee 1,500 per term, tour mochuno alfariyogumia beach per year. Motivation of teachers must pay 100 and above. Joyce, kineno situation no. In situation very dark for nyathi makata min ginche uso kibuye to lor kibuye dir oko nok nyal uso. Nyathini dhi kanye. Ka nyathini bedo jakuo, ibiro blame nyathini chieng' moro. Ka nyathini romo kodi gotieno, ogoyi maonge masi. To Joyce kidhi mbele ka jo education oketho skunde wa giloko go ohala stakeholders wa jopuonj josiasa wa luoro wuoyo wach accountability mar education nikech gineno jopuonj kaka voters jopuonj sway vote koro ka gidwa confront issue mar school nikech schools gibe mitigo ikwalo CDF itero CDF mamalo tikawo kendo tok backdoor koro school gi itigo kaka conduit ma facilitate corruption. Joyce board wa mege school an awuon asobedi board mapokuluonga meeting the whole 3 years nikech ging'eyo nabro penjo school mani tok dalawa iro ka japuonj emobedo piny gujomoko ariyo adek gindiko jomonego dhi board so gima nyakwarangi en Erica stakeholders nyalo donji boards of management freely mak japuonj own
ok japuonj oloko bodno mare ma kodwa kalo gik moto kalogo. Mar ariyo, ka ng'ato obedi bod higni 10 obedi oloko bodno mare, oloko kar loko ohala. Nyocha ineno ka Kisumu Victoria Primary ne giuso lowo mar skul chien kacha. Be tisero corruption nyocha gore bo ruoko lowo. To kirango kata gik matimre Victoria ka, ido ka japuonj pesa mokawo ka gite, okawo admission, okawo remedial, okawo tour, okawo ang'o, to kidhirango kako dak, to dak ngima mamalo zaidi. To nyathi moro ni nebane osowe school nikech en. Kora na feel no conversation ni awinjo ka madam Ada wacho ni joluo ne okong'e ka joma richo, ka joma ohero mibadhi. But Joyce kidima an kan nyaneno nonro ni nani chunye kendo data go an go duto maro nyaka mapoko bed analyze. Skunde makaluo emo lead mibadhi mach wach somo. Ki irango Mombasa, Nairobi kod Kisumu. Ai Kisumu keke dhi dipa, tirango skunde ma Homa Bay, skunde ma Bondo gi Siaya okawo namba. Kori duogo rango nto jaluoni koth nochako goye kanye. Men makoro keto barrier imbele nyathi owadgi mondo kik yud somo yo makare. Koro en mbaka moro manyaka wago kwan gumrima moro matut mondo wakony ogandawa mondo ogandawa chieng' moro obed dhano. To kidango kaka pinje ma Central, Joyce anyalo wacho ni maonge fear. Skunde ma Central ok charge kaka jowa charge ni. Gin tie kao gikwali matin. Ido ka admission ngado charge siling 1,000. Admission ngado charge siling 500. Inyalo chulo kimiyo wangi. But ka admission ochopo siling 50,000 kaka Mathare Primary School in Nairobi. Admission ochopo siling 50,000 kaka Memsha. Kata mana Victoria en 50,000 nikech Victoria chulo 13,000 admission. Ichaki chulo books worth 5,000. Ichaki chulo desk worth 4,500. Okala 50,000. Yako you don't go to school for the first time. Kini nyithinda dek idwa kawo loan. Tidwa de kawo loan kanye mondo admit nyathini i public primary school. Wachomo kanye. To jotelo bende winjo gigi to kudwa donje nikech girango gigi kaka joma voters gi to gibegi joma gikawo go pesa tok ji nikech CDF koteri the classroom to kickback be dokon MP. Koro wan matek zaidi erokamano.